counties ariyo mano ma Kisii kanyakla koda ma Kiambu osiptende mantiere kanyo moko kuomgi olando chich bedo koda tuo mar guonyo mano mar mpox e kindego ma bende piny owacho medo timo nonro kata geng'o landruok ma tuono pacho kaendie mano ka bende girido arita e borders ma piny Kenya kod pinje ma oko. Sigana no wamedo luwo kendi kanyakla kod rito gima migawo ma thieth dhi wacho e wi landruok ma tuono ero mar mpox pacho ka kopogore koda mano wantiere kod mamoko modhuro moting'o weche mag siasa matimore pacho kae. Magi e weche ma omiyo pek. Od thieth ma Vineyard mantiere boma ma Thika kaunti ma Kiambu ogoyo lipot e wi jatuo michich godo ni nyalo bedo koda kit guonyo mar mpox. Anakuja sumbua mimi, anataka uwa mimi nihame kwa boma yangu. Sasa ndio mimi nauliza serikali, tuna mtu anahamishwa namna hiyo? Tena nauliza mtu anaseka ni mojabi. Anyuola more gwenge makia machogo e Bobasi kaunti ma Kisii umko od wuodgi ka giseyo nyathigi no kuom tudogi kod weche juok kendo dwaro negogi. Migawo mar somo yango kaka ibiro bed kichwalo ne jopuonjre omenda mag somo e bwo lai manyien mar chwalo omenda ne jopuonjre e kuonde tiegruok mamalo. Machiegni nyinga jailieta jaloko marwa en Wilson Ochuka. Parni weche gi bende luoko kalimbui magwa mano mar Facebook kanyakla kod YouTube Ramogi TV ka ote magi bende inyalo chwalo nako ka ilai mar ote machuok ma en 23600. Ka thieth ma Vineyard mantiere boma ma Thika kaunti ma Kiambu ogoyo lipot mar jatuo moro ma ichich ni nitiere koda kit guonyo mano mar mpox. Kaluwore koda lipot moor kod jotend od thieth no, jatuo no ma en nyako ma jahigni 21 tie kambi moro matero lemo mar avocado e pinje ma oko mantiere gweng' ma Kenol. Wacho ni oseromo kod jonyiewo kod joriembo mag safar mabocho makelo lemo go e kambi no koa Uganda, Tanzania, Bungoma, Sondu Muriu kanyakla kod Nandi Hills. Gie kinde ni imedo tim nonro mar yango ka adiera en ni tuo no ero mar mpox ka jomoko adek moseromo kode kata kamano onge ranyisi mag tuo no nyaka isama modhi e yamo. Migawo ma thieth ne pok ogolo ote moramora e wi jatuo ni. Tuo makamano bende wacho ni osiptal moro e kaunti ma Kisii bende ogolo chich ni nitiere kono ero. Wach ma bende pod wamedo luwo. Migawo mar somo oyango kaka ibiro bed ka ichwalo ne jopuonjre omenda mag somo e bwo lai manyien mar chwalo omenda ne jopuonjre e kuonde tiegruok mamalo. E bwo chenro no, jopuonjre manie band mokwongo moyang kaka jopuonjre mawuok e anyuola ma yuto ne ni piny mogik ema biro yudo sir mamalo mar omenda ka familia magi to biro mana chulo 5% kende mar fees madwarore e kos ma japuonjre timo. Mae biro e seche ma mbalariany ma pacho ka osechwalo barupe ne jopuonjre monego riwre kodgi e hikgi mokwongo. Joyce Duor gi ler mathoth. Kaka yorno mar tieko bagni mosebedo e kin jonyuol kod jopuonjre monego riwre kod kuonde tiegruok mamalo kochakore dwe mar 9 higani, migawo mar somo koro chiwo ler e wi kaka jopuonjre biro bedo ka yudo sir mar omenda kowuok kuom sirikal kod omenda ma familia ka familia biro bedo ka chulo. E bwo chenro manyien mar chwalo sir ne jopuonjre opogi e kidienje kata bands 5 kaluwore kod chal mar chan mar japuonjre. E kidieny kata band mokwongo kama familia nigi yuto mar shillings 5,995, japuonjre biro yudo scholarship atamalo 70, hola mar atamalo 25, ka familia to biro chulo mana atamalo 5 kende mar fees mar kos ma japuonjre timo. E band mar ariyo ma familia nigi yuto mar 23,670, japuonjre biro yudo scholarship atamalo 60, hola mar atamalo 30, to familia biro chulo atamalo 10. Band mar adek kama yuto mar familia en 70,000, japuonjre biro yudo scholarship atamalo 50, hola atamalo 30, ka familia biro chulo atamalo 20. Band mar ang'wen kama yuto mar familia en 120,000, japuonjre biro yudo scholarship atamalo 40, hola atamalo 30, ka familia biro chulo atamalo 30.
Kae band mar abich kama yuto mar familia ohewo 120, japuonjre biro yudo scholarship atamalo 30, hola atamalo 30, ka familia biro chulo atamalo 40 mar fees kaluwore kod kos ma japuonjre timo. Kuom ranyisi, ka japuonjre nitiere band mokwongo to odhi timo kos mar bedo laktar kata medicine, ma fi mare en 612 e higa achiel, japuonjre no biro yudo scholarship 428,400, hola mar 153, to familia mare biro mana chulo 30,600 kende. Japuonjre mantiere band mar abich to dhi timo koso nogo mar medicine to biro yudo scholarship mar 183,600, hola mar 183,600, to familia mare biro chulo 244,800 mar fees michulo e kosno. Mbalariany mopogore opogore ma pacho ka koro osechwalo barupe manyien ne jopuonjre mabiro riwore kodgi e hikgi mokwongo, ka mbalariany ma Kenyatta ema osechwalo barupe mang'eny mogik magin 6,532, kiluwo kod mbalariany ma Maseno mosechiwo barupe 6,336, mbalariany mar UON osechiwo barupe 5,780, ka mbalariany ma Garissa ema osechiwo barupe 220 matin mogik e kin mbalariany mamoko. Barupe manyien go biro chiwo ler ne jonyuol e wi omenda ma janyuol biro chulo e tam ka tam mar somo, kaka yorno mar tieko bagni manoneno e kinde ma okadho chien kendo nomiyo ruch oko barupe mokwongo. I wish to confirm that we have implemented your directive that all universities release the new fee structure letters stipulating only the household contribution towards the total cost of the degree program. Migao mar somo nogolo chik ne mbalariany duto mondo ne ni jopuonjre duto oyudo barupe maggi ka chopo tich tarik 19 dweni, kaka yorno mar miyo gibedo kod ikruok makare mar riwore kod kuonde tiegruok mamalo. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Jodak e kaunti ma Kakamega ochwalnegi singo mag dongruok mopogore opogore kinde limbe jatend piny William Ruto kono. Singogi oting'o tudo stima e gwenge, tudo pi kanyakla kod gero apeyni. Ruto wacho ni dongruogegi medo bedo makare kaluwore koda tiyo machiegni kod josiasa mag ODM e sirkande. Tumekubaliana ya kwamba sasa sisi ni timu moja. Hiyo kazi tutashikiana, na Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Si tukiungana hii kazi yote hii itafanyika na tutarahisisha hii kazi. Sirkal ma jomoko luongo ni barwa bar neno ni okelo ne jodak e kaunti ma Kakamega mich ka jatend piny William Ruto ochopo kanyo koyango chenro mopogore mag dongruok koting'o mano mar stima. We are going to be spending 2.7 billion on rural electrification. Tunaelewana jameni? Tunataka kuunganisha watu 35,000 wapya katika huduma ya stima katika awamu hii yetu ya kwanza ya kuunganisha stima mashinani. Omedo ni mar neno ni stima ochwal e gwenge te, gibiro tiyo machiegni gi jood bura ma kaunti no kendo neno ni stima ochopo ne ji. Kila mbunge anajua kwake mambo inaendelea namna gani, na tumekubaliana wao ndio watatusaidia tujue ni kona gani haijafikiwa na stima. Kamano bende osingo negi chwalo pi ka chenro no ochiko mondo orum ka chop giko higa manyien mar neno ni ot ka ot nigi pi freji. Almost 200,000 people will benefit from that electrification in Kakamega County. Tunataka kufikia Disemba mwaka ujao, awamu ya kwanza ya hii project ikamilike, watu wakunywe maji. Chenro mar gero apeyni jatend piny owacho ni ng'ikruok nobedo kaluwe koda chik mar omenda ma higani mane olwar momiyo chenro makamago ok nyal timore. Kata kamano osingo mar doke mesa mar neno ni pesano oyudore. Tulikuwa tumepanga mpango mzuri, tulikuwa tumeweka bilioni 130 kwa budget, lakini mnajua hiyo budget ilienda segemnege. Mnaelewa hivyo? Kuna watu walipigia kelele mpaka hiyo budget ikapotea. Sasa mimi nimeambia Malulu hapa na wabunge wenzetu, si ndio? Tutaenda tupange tena. Jatend piny bende olando gero chichni maromo 19 e kaunti no mabiro bedo manyasani manigi kuonde kano chiemo ahinya mago makethore mapiyo. Tunajenga soko mpya 19 hii Kakamega County. Tayari soko 8 zimeanza. Zile zingine tunafanya procurement.
Kuna mahali tuko na matatizo na ardhi, tunashirikiana na wabunge na county government. Pur mag niang' bende nokodong' chien kosingo mar ng'iyo wach bech niang' ma jopur yuago ni piny. Bende osingo mar medo chwalo machiegni mbolea manengone oyueyo mar medo jiwo pur e gwengego. Tunataka mkulima apate haki yake. Bila ya mkulima, bila ya miwa ya mkulima, hii kiwanda ni bure, kwa sababu haiwezi kusiaga hewa, haiwezi kusiaga maji, haiwezi kusiaga makaa. Lazima tutafute miwa. Mimi nawahakikishia, tukishirikiana na county government na mheshimiwa baraza yuko hapa, tutahakikisha kwamba hiyo mbolea inafika mahali wakulima wanaweza kuifikia kwa njia rahisi. Dorcas Agik Oduor chiegni keto historia kuom bedo Attorney General kata jang'ad rieko maduong' ne sirikal mokwongo mamiyo e pacho kae. Mae biro bang' komiti mane goyo kogno jotend migepe mogwel kod od bura mamalo puodho gwelo mare. Jafwamb marwa mar siasa Chris Owino kolonwa gik mopong'o dheru mar Dorcas Oduor bang' chamo muma kaka Attorney General mar 9 mar piny Kenya. Mana kaka nyinge, Dorcas Agik Oduor ogik keto historia manyangafu kuom bedo Attorney General mokwongo mamiyo e historia mar piny Kenya. Dorcas man kod lony mathagalany e weche mag chike ne opuodh kod komiti mane goyo kogno jotend migepe mogwel kaachiel kod od bura mar bedo Attorney General mokwongo mamiyo. Dorcas Agik en nyaluo ma otiegore kabisa e weche mag sheria. Osetiyo office Attorney General kendo osetiye weche mag prosecutions gi higni mang'eny. In fact, kadide bed ni piny tiyo maber, Dorcas dino osebedo DPP, Director of Public Prosecutions, chon gi lala ok sani. Koro e weche mag chike gi to gin weche ma Dorcas olonye kendo osetiyo tijni higni mang'eny. Ma an gi pacha wacho ni king'iyo lony mar Dorcas to olonye tijno kabisa, kendo yier moyiere kaka Attorney General en omi ng'at man king'iyo lony mare en ng'ama oromo godo. Bang' chamo muma, Dorcas Oduor dhi bedo Attorney General mar 9 e historia mar piny Kenya bang' jatend piny William Ruto riembo tich JB Muturi dwe mokalo. Kata kamano, gwelo ma Dorcas Oduor biro e kinde ma piny owacho mar Kenya Kwanza osebedo wendo e korido mag doho kuom chako chenro ma odhi ataro kod katiba, gino ma okil Kamalo Kawilis Otieno neno ni tich ma ochomo Dorcas Oduor ok yot. Ok yot. Ng'ama odhi tiyogo ok ng'ama yot tiyogo. Kaka wacho ni en ng'at ma omi tich mondo advise, kasto advise kaka advise. Dhi bedo ne mapek mbele ka. Koro Dorcas kabo chiwo paro maliw kaka chik wacho, ok en tije mar neno ni sirikal otimo kaka wacho no. Pod odhi we wach ne sirikal mondo tim kaka gipare. En mare en mana ng'ado negi rieko ni chik wache kamae. To winjo rieko mong'ado negi no to mare gi. Koro ibo neno ka podi weche gi pod ok bilokore. Nikech an kata ka ng'arango JB Muturi kata Kihara, magi ne gin jok ma bende olonye chik, ne ging'e weche gi. Tang'o momiyo gik mane gitimo mang'eny, gik ma sirikal ne timo mang'eny, ne gitimo e yo mok luw chik. Manyiso ni kata chik mag ka ong'adne gi rieko, chik be gisomo giwegi, ok gidwa luwo gima chik wacho. Mane shida maduong'. Koro rieko maduong' ma Dorcas nyang'ado ne Ruto en nyiso ni nyaka ing'e ni muma mane chamo Kasarani ne en muma manyisi ni mondo iluw chik kaka chik wacho. E bwo telo mar JB Muturi kaka Attorney General mar piny Kenya, chenro madongo mag piny owacho mag Kenya Kwanza kaka chenro mar gero udi ma nengogi oyueyo, okumba manyien mar thieth kata SHIF, gwelo jolub jotend migepe kaachiel kod tero obila e piny Haiti ne ochung' kod doho kuom dhi ataro gi katiba. Okang' ma kamano ne okelo penjo mathoth ni ng'ano manindo e tije e kind jong'ad rieko ne sirikal kod jatend piny William Ruto. An aparo ni jong'ad rieko osechiwo rieko maliw, to shida en ni William Ruto gi jo sirikal ok dwa winjo rieko maliw. Gin ka giseamua gima gidwa timo to gitime. Chik gineno ni chal mana roadblock mabaro pogo gi gitimo gima gidwaro. Ok girang chik kaka wacho. Ok gidwa timo gima chik dwaro ni mondo gitim. Mane kuma shida maduong' nitiere. Kadi ne bed ni gin joma rango ni wadwa luwo chik. Gin gima ng'ata nyalo somo.
ng'ata kata nyalo neno. Gin giwacho ni wadwa timo political objective, nwatim gima kamae. Koro ok gidewo, bok badhgi, ni chik to wacho nang'owa kaka onego bed itime gino. To mano ema dhi bedo shida maduong' ma Dorcas dhi yudo sama omiye tijni. Nikech odhi somo chik kaka chik ondiko, to odhi lero wach kaka chik dwaro, to jogi ok bi winje kaka gisebedo kok giwinjo mosebedo e apisno e ndalo mambele ka. E kindeni, buche mag osuru mag mauta kata fuel levy, chenro mar gero udi, chik mar omenda mar 2023-2024 kaachiel kod okumba manyien mar thieth duto pod ni e doho, kendo piny owacho dhi somo rieko maliw mar Dorcas Oduor ewi chenro makamago. Ere kaka Dorcas Oduor onego chom osigo makamae? Kaber onego bed nowacho gima chik dwaro. Ka kuma jo sirikal nokotimo kaka chik dwaro, onego nyisgi ni chik ne wacho onego tim kama, to nokotime. Koro ranguru kaka unyalo regularize, utime yo ma chik dware. Ka tek negi to girit mondo doho oamua, owit gigo oko. Nikech samoro nyalo wacho kamano to jogo bok bi winje. Koro ebe wene doho mondo doho mondo wache. Nikech kata king'iyo wach mar bura mar chik mar omenda ma 2023, doho wacho ni onego bed ni chik mar ni Appropriation Act bed gi revenue estimates, pesa midhi choki gi kaka idhi ti gi pesano, bed kumoro achiel, mano miluongo ni budget. To mane gitimo, ne giketo mana kaka idhi ti gi pesa, no giketo kaka idhi chok pesa. Koro inyiso kaka idhi tiyo gi pesa, to kinyisowa kuma pesa ni wuokie. Mano gima chik owacho e katiba. To doho ma High Court owacho kamano, Court of Appeal wacho kamano. Koro Dorcas ok en ajuoga mondo lok wache gi kodhi malo kucho e Supreme Court. Kibed ng'ama riek wacho ni kata notimo marach, walos uru regularize, walos Appropriations Act, mane kaka idhi los pesa, chok pesa, kaka idhi ti gi pesa. Mane kwaluwo chik. To kok giwinje bende, girit mondo doho time kaka doho timo. Achiel kuom midhiero mane ochomo Attorney General machon JB Muturi ne en okang' mar migepe mag sirikal rem kawo pache ewi chenro mag sirikal. Okil Kamalo Kawilis Otieno lero ni Dorcas Oduor nyaka ikore mar kedo gi midhiero makamano. Dorcas dhi tiyo maber. To kapo ni sirikal pod dhi timo gik maricho gi, kik wawach ni en Dorcas emoketho. Wawach ni ng'at ma Dorcas omiyo advice ema ite odinore, ok dwa winjo gimokone, to ok dwa somo gima chik ondiko. To mane William Ruto, en koseamua gimodwa timo, kako dware no, e kako time. Chik ok romne, ok chalne, bok kopar kata ni chik no nitiega. Willis Otieno medo wacho ni jatend piny William Ruto nyaka chak tiyo kaluwore kod chik ka odwaro tieko midhiero mag doho chungo chenro mag sirikal. Koro Ruto en owuon ochwong rangre e iye. Nito bende gima chik wacho ni abo luwe koso kabiluwe. Nikech koko luwe to kata Dorcas ndik barupe adi, ne wach weche adi, ne ng'ad rieko marom nade. Ka ng'ama onyiso gigi ok winj wach, ite odinore ne chik, to pod wabo bedo gi changamoto maduong'. Ka pod ji bro dhi e doho mondo okwedh gik ma sirikand Ruto otimo. Willis Otieno bende leronwa kido mar Attorney General ma oganda jo Kenya dhi yudo e bwo telo mar Dorcas Agik Oduor. En ng'ama tiyo matek, ojatich matek. Koro ji bro neno ng'ama wiye ler gi ng'a jatich matek. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jotelo mag UDA mawuok e gwenge ma Kericho kwayo riwruoge mag jopuonj mano ma Kuppet kaachiel kod KNUT mondo chung chenro gi mag ng'anyo e kinde ma sirikal temo chiero chumi mano ma pacho ka. Ka gilose kar tiegruok ma Chepseon, jod bura ma Kipkelion East Joseph Cherorot kod nyawadgi mogwel Jackson Koskei owacho ni ng'anyo ma kamano opange kinde marach ni mar uchumi ma pacho ka ok ni kama ber. Jod bura gi okwayo jopuonje mondo oyie oyaw skunde e tam mar 3 mondo kik chenro ma puonj rochre. Gimedo ne ywak jopuonje biro neno ni otwagie kendo winjruok oyudore. Hiyo kabisa. Umetoka hapa karibu na wengi ambao umetoka sehemu za mbali. Kazi ya dairy farming tunataka kuproduce kwa njia ambayo tunaweza to educate the community on. Tafadhalini, mnajua hii finance bill iliangushwa. Sio kwa kupenda kwetu. Na ninajua sahi serikali vile ninajua huko ndani. Mheshimiwa Rais anajaribu kupanga, anajaribu kubalance the equation ndio taifa ipate kuendelea. Tafadhalini tusaidie hawa watoto. Hawa watoto tumekuja kuwasaidia leo, kuwa mentor ili wapate kwenda shule. So since they want to go to school,
Musiwa disappoint, let them go to school, because we have here the form 4s, wale walimaliza form 4s wanataka kuingia university, tuko na wale ambao wako university, tuko na wale wako form 3s. So ningependa kuhimiza na kusema kwamba tafadhalini tupate kuahirisha hiyo kitu, ili wakati itakaofaa, ninajua nchi yetu inaenda kukua economically, it is going to grow. Urumia watoto, mpe serikali nafasi ya kutafuta pesa. Tumefanywa kuwa waombaji. Waja tuende tuombe. Tafute kidogo kidogo huko na huko, itarudiwa, hiyo agreement yenu itaheshimiwa. Na nyinyi pia, don't use that opportunity to create a blackmail. You will be blackmailing yourself. Archbishop makanisa Jakopere bade Manyeri Anthony Muheria koro dwaro mondo sirkal gi jokanyo ochop kare dwaro mag rowere mag Gen-Z kolose boma wa Magana County Manyeri. Muheria wacho ni weche mibadhi kod telo mok ni kare onego rang malongo e kind weche mamoko. Ojiwo rowere mondo kik bed maluor kendo kik giol gi sundo sirkal, kowacho ni telo marach kod mibadhi nyalo biro kelo ng'ikruok maduong' e pacho ka. Rowere makwan gi ohewe 5,000 nochope nyasi no manotie kod wuoth mar kilomita 10 kowuok wa Magana nyaka boma Manyeri. We also want to use this opportunity to remind all those in leadership that they have a sacred duty to follow the demands of the people of Kenya and to follow the demands of God for honesty, for integrity. They must listen. It is not an option. Listen to the cry of goodness, of uprightness, that we need better and committed persons in leadership who believe in God and believe in God's laws and believe that stealing is a sin. People who believe that people have dignity and they cannot be wished away in their dignity. The dignity of life, the dignity of the young people, of the old, of every single person, especially the poor, that their dignity must be defended. Sigana no mar Archbishop Anthony Muheria bende batero wa eyweyo wa mokwongo kapok wadhi eyweyo tero kamana inya kuom ote magi madonjo na kendie kaka mari Sara Singa nyargi Simon na kod mise wacho nuntiere West Kanyamka guneno maber kabisa. Wabende waluwo weche manyien e yo makare ka intiere gi mama ni Grace Jagongo, Rose Jagongo to gi joka Jagongo duto te mano Henry Jagongo gi Susan Jagongo kamana inya kuom ote mari. Emmanuel Banda kantiere dala mar Ombwede Ligega wacho ni Ligega dhi maber kabisa kendo giluwo weche manyien yono ero makare kabisa ero kama na inya kuom ote mari. Benta ka walk South B ibendi wacho ni neno Ramogi e yono ero maber kama chielo en mari Ongwena Elias iwacho ni neno ka chiel koda jogo e kumantire paundege kadem ero kama na hinya. Dan Grado Jaugenya Masiro Kathieno wacho ni ntire Dandora Phase 5 kendo iluwo weche manyien e yono ero makare ero kama na inya kuom medo mana kete e Ramogi TV. Wadhi mane yueyo machuok to waduogo gi mathoth kikidhi mabor. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3#. Weka 50 bob tu upate content na pointi 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Rewind and
comeback against Selecta. Nostalgia is the name of the game. Join me, Anita Mbuya Damiano and Terry Mikamba every afternoon from 1 to 4 p.m. on The Rewind. Hot 96. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Baba shuka leo. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro mora mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chualist Won Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore sa 12 okinyi. Manera Mugi TV. Machiegni kendo moko kuom josiasa makaluo e sub county Manyakach county ma Kisumu kwae mondo sirkal masani motis ni broad based government onenyo tiyo kod thuolo ni matieko chutho tulo masiko muoch Sondu e tong Kisumu kod Kericho maendi mondo jodak maluora Manyakach kod Sigowet oyud kwe mochwere. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Kane giloso e nyasi mar sidho ayanga, Archbishop Shem Agao mar kanisa mar Warruok kod Chang kata Evangelistic Miracle Church gi dho ngere. Saizi sasa tunamuita Archbishop. Josiasa go ne oyango ni gisiro okang' mane ogai mar Azimio Raila Odinga ne okawo mar tiyo kanyakla kod piny owacho e kelo kwe pachoka e kinde mane ng'anyo mar rowere mane sundo sirikal ne osaso piny Kenya, wach mane osir kod jodolo. Anyalo wacho na mora ahinya gi okang' masani our president okawo mondo ti machiegni gi party marwa mar ODM mondo jowa mantiere ODM manyo kawo mondo dhi okonyi tich mondo luok kuonde manyo osekethore mondo dong maler mondo Kenya obed Kenya ma ji duto ni e iye kendo ji duto hero kendo ji duto tiyo wang' achiel ma ok ng'e ni mang'a to ji riwore kendo ji tiyo kaka oganda. The church will continue to view political leadership as a partner in development and service to society. We will cooperate with the government on administrative matters and seek opportunities where our contributions can make a positive difference. Kwayo ni mondo kwe mondo bedie. Wan mai lambo wan nikeche lweny mwago wago lweny mar wichongwa. Twaro ni mondo wawache adieri ne piny. Josiasa go ne okoni mae thuolo makoro riwruogno motis ni broad based government owinjore onyago lemo maneno kaluo ahinya to etieko chutho tulo mosiko muoch Sondu e kind jolang'o kod joluo nikech tong'. Problem mang'eyo ni kindwa gi lang'o en boundary. Ka chieng' ma boundary no bed established moket ni joluo gi ka lang'o gi ka to lweny mane kindwa gi lang'o no rumo odiechieng'no. Wasebet gi tho mang'eny, wasebet gi ute mang'eny mokethi kendo kata mana revenue ma ikawo Sondu osebedo gi weche mang'eny. Wakwayo ni sani makoro jatendwa Raila Amolo Odinga nyalo mosore gi William Samoei Ruto ni wayude solution ma permanent Sondu. Bende ne gisiemo wenge jodolo ka gikoni jodolo osebedo ka ochungi jopiny. Gilero ni moko kuom jodolo osebedo kanindo otanda chiel kod sirikal emomiyo Kenya nochopo kama nochope ni mochuno rowere mondo ong'any. Gidwaro mondo jodolo obed joratiro e weche yiero kod ka weche mag loso piny Kenya. Kanisa onego bed chuny kata conscience mar piny. Ka kanisa ochako dak gi jomotelo negi ka gima gin jomisiki gochoro negi moro kama kendi choro negi gimoro kama to piny kethore. Sani piny ni osekethore nikech kanisa ok osetiyo tije monego bed ni otiyo. E kinde no bende jodolo nokawo thuolo mar ko jatend migawo mar omenda John Mbadi mondo koro oked kod yore mag mibadhi ma osemiyo omenda mag jo Kenya itiyo godo e yore ma okel dongruok ne japiny. Gima kelo pek ahinya Kenya waka gin weche mag mibadhi. Dang wakwa nyaka Mheshimiwa Mbadi mano yiere migawo mar omenda. Jaduong' tema ne mondi din yore lura ne weche moko mamiyo mwandu mag jo Kenya tiyo yo ma ok owinjore
mamiyo piny bedo kod midenyo. Jalup Komishona Makono bende nosingo mar neno ni gimedo rido arita e alworano kendo kwayo jopiny Makono mondo oungi lwedo kendo ti kodgi kanyakla e nyayo kwe. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyakach, Kisumu County. Oke kaunti ma Nyakach kendo waduogo kaunti ma Kisumu kuma jodak ma Nairobi waduogo kaunti ma Nairobi kuma jodak ma Nairobi man gi timbe maricho kamoting'o layo oko e lela kod lila luora kod kuonde ma ji nitiere oidore kama tek apisas mag kaunti ma Nairobi omo ka pedha mager mar mako jogo ma lila luora. Odhiambo Ian Derek lerono mathoth ewi wachni. Jago ni nenore ka layo e kor ot ka otemo pondo kendo ok ong'eyo ni apisas mag kaunti nene. Otemo ringo kendo apisas go lawe mandhiye kendo kete e nyamburko mar kaunti. Shika hapo ndo wapi unakojoa? Sisi tuko na makosa kukushika ukojoa hapa. Sawa, weka yeye ndani. Jal moro kendo e apaya ma ok opondo kokotieko layo oko kama ji nitie. Ka ok ong'eyo gima rite. Matin nono to oyudre e lwet apisas go. Unafanya nini mbona unakojoa tao? Apeye maboma ma Nairobi oseng'ere kaka kuonde konyruok kendo kuonde wito taka. Ka johala ma uso e geng' apaya bende ne ondhi kod apisas mag kaunti. Tok yudgi ka giwito yuk olemo ma osecham aoyaye. Gima nochuno mondo gikwany taka go ma gisepuko. Kaluwore kod chike ma kaunti ma Nairobi ma higa 2021 e wi rito alwora. Ng'ata moyud kalayo kata konyore e lela onego go fwai mar omenda maromo 10,000 kata twech kuom dweche 6 kata te. Kamano bende johala ma uso chiemo alwora mochido chik wacho ni onego twegi kuom dweche 12 kata go gi fwai. Apisas mag kaunti ma Nairobi koro wacho ni mane mana ranyisi ne joma ni kod tim marach mar lilo alwora kasiem igolo ne joma moko man gi timbe makamagi. Odhiambo Ian Derek, Ramogi TV. Makoro miyo ji obedo motang' cho oger gi gimomiyo koro wati kode maber. Komachielo ni anyuola moro e gwenge ma Kiamachogo e Bobasi kaunti ma Kisii omuko od wuodgi ma orombo piny tok ywaruok bet kindgi kod wuodgi no. Arati Momanyi ma en wuoro ma yawuoyi 5 kachiel kod min ode nomuko od wuodgi bang' ma giwacho ni wuodgi luongogi ni jojuogi. Kaluwore kod ruoth ma gweng'no Dickson Omaywa mane waloso go kokale ong'we yamo ne oleronwa ni anyuola no osebedo kod ywaruok ewi kiewo mar lowo ka kinde wach mosekelo kethruok mar arita kwe. Hii watoto wawili waiko kwangu wanatetea mimi, na hii wawili wanachochea huyu anakuja sumbua mimi, anataka uwa mimi nihame kwa boma yangu. Sasa ndio mimi nauliza serikali, tuna mtu anahamishwa namna hiyo? Tena nauliza, mtu anaseeka ni mchawi? Hata wewe kesho ukiseeka utaita mchawi uolewe? Mpaka naenda mpaka wa county commissioner huyu anaenda kushtaka nini askari ya Musali ati wanampiga urongo. Sifiba iko na machini gani wanaweza huwa mama pino muone na konda namna hii. Hiyo ndio vitu mimi nauliza kwa taratibu tu, kwa kinyenyekevu kwa serikali. Mwenye kuseeka anauliwa. Penjo maduong' kabisa. Bende weche mamoko mag njore ni obila ma Kisumu dinone chich mane giyudo koda gik lweny gik njore ma bende chich godo ni otiyogo e timbe mag maundu e Kisumu kod alwora mare. Gige lweny go moting'o beti, wuoche jolweny, pelni, asere, runge kanyakla kod mamoko oyude kar dak ma Manyata seche mano obila tima pedha. Jatend obila kaunti ma Kisumu Kizito Mutoro wacho ni achijino odine tesend obila ma Kondele kinde mobila dhi nyime gi manyo nyawadgi machielo molal. Jana tulipokuwa kazi tulikuwa na fununu kwamba janga hili moja ambalo tunatafuta, kuna mahali anaishi kwa nyumba ambayo ni fiche, si boma lake halisi ambalo tulikuwa tumezoea, boma la 3 sijui la 4. Na wakati tulipoenda huko tukafanya raid na tukapata hizi bidhaa.
Maajabu ni kwamba tulipoona kuingia kwa hii nyumba ilikuwa ni kama nyumba ya jeshi. Ukiangalia hapa chini utaona boot za military ni mingi, si moja tu. Angalia zile rungu ambazo anatumia ni mbaya sana. So huyu mtu si ati ni mtu wa kungojea ati ni raia mwema. Jopur kaunti ma Migori ojiw mondo pidh bel e sechegi makoro nitiere lokruok mar kor lwasi kaluwore ni bel en kodhi matimo maber kata kinde makoth tin. Jojuma lerono mathoth. Lokruok mar kor lwasi simiro ka koro thiro chendego mag pur e pacho kae. Moko kuom kothe mane timo maber e gwenge moko sani koro ok tim maber nikech koth mathoth kata oro ma itudo kod lokruok mar kor lwasi. Mayos mionweng'o mag jopur mathoth osedok piny e kauntis mathoth kaka kaunti ma Migori. Piny owacho ka otenore, korego moko mago mag piny owacho sani temo kete tim chenrogo mag pur ma bende nyalo miyo jopur nweng'o maber e kindeni mantie lokruok mag kor lwasi. Ere kaka wanyatimo agriculture mamiyogi ohala kaka mamiyogi ohala? Puonjruok ma kawuono ne wayudo en mar regenerative agriculture, kaka wanyalo rito puothewa ma wayud yuto maber. Achiel kuom gigi en kaka wanyalo loso yath ma wakuoyo ne e alot ka watiyo mana gi kitungu mar tedo, kitungu saumu, tangawizi gi sabun gapilo mondo mi walos pesticide. E kaunti ma Migori, pur mar bel en achiel kuom mago ma ijiwo kod piny owacho, rowego moko mago mag piny owacho nikech bel en kodhi manyalo timo maber kata ka koth tin. E bwo chenrono ma ong'ere kaka Global Labour Program mane ochaki higa mar 2013 e kaunti ma Migori, moko kuom jopur e kaunti ma Migori to ahinya gwengego mayudo koth matin kaka Sabkono Manyatike osudo jol e pur mar bel. Kane program obiro ne warwake nikech nyaka nodonji, program osemiyo wa choro weche mag chiemo kendo sani koro wan gi chiemo e udi, wasebedo gi chiemo kendo wasebedo kod pesa kwasepuro bel bendwa ni wanyalo use wayudo chiemo. Wa empower mine man gi ng'ol gi mine ma ok nigi ng'ol e yorego mag pur mar bel. Wayudo ni mine obedo hindered gi cultures magwa ma ok ginyal puro ber, tamogi nok gipur nikech luwore gi warango nyaka ni to seche ma gin e dwe ok dwar mondo gidhi e puodho nikech iwacho ni bedo ni gidhi e dwe wang'o cham. Ayudo kama ni onge gima dwe gi bel kaka giromo kamoro achiel. Jopur ma oting'o jende, mine kod jogo moda kod ng'ol maromo 100 igeto e bwo chenro mar pur mar bel e kaunti ma Migori. Program mar pur mar bel ni en o target ng'ano endo man gi interest e pur mar bel. Onyalo bedo en kaka an machung'ne. Grube bende odil godo ka grup moro chokore kaka jogo mong'ol. Ka opogore kod pur mar bel, jopur bende ipuonjo kaka ginyalo puro ka gitiyo kod mbolea molos nyadala kaachiel kod kata yath manego kute cham magiloso giwegi. Puonjo kaka wanyalo loso compost manyiwa. Ber manyiwa ni omedo ndhadho e puodho kendo ok orum piyo. To berne ni tuoche ma mbolea mar chemical chakelo ma athiedho kaka kayongo ogole puodho. Kaeto fertility bedo malong' e puodho moloyo mbolea moro ma wanyiewo e nyaduka cha. Mar nyaluo ma waloso ni inyisowa ni en obudhe puodho ndalo mang'eny to onge side effect. Piny owacho rowego moko mago mag piny owacho wacho ni ka opogore kod pidho bel ma ichamo, jopur bende koro nyalo pidho bel mathoth magiuso nikech chiro nitiere. Jojuma, Ramogi TV, Migori. Imagine usikwe na stress. Kama ijafanyika sahi, kesho itafanyika. Na kesho isipofanyika, mambo itakuwa tu sawa. Jipe motisha. Utamua life ni ma ups and downs. Ndio maana tuna exist. Kupata itakuwa sawa kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *273#.
An ema duong' moloyo ng'ata ng'ata. Nera nakwayo mondo in winj. Romo! Chon kapok en nobiro e odni, ne wachiemoga maber ka wan gi kwe. Bende in iwacho gimoro? Wan nyaka wabed motang'. Kik watimne richo moro amora kae kendo. An ok adwa neno ka nera nitie gi ich wang' kae kendo. Meher ni temo matek ahinya mondo kel Sarab machiegni. To ng'e ang'o? Sarab kae bende oyiene ayieya. Wadonje pau tuke kuma tim mar Kenya Police FC biro chung'ne Kenya kuom thuolo mokwongo tuke mag CAF Confederations Cup ka tugi mokwongo dhi bedo kiny Jumapil e kindgi kod Ethiopian Coffee. Timno mar Ethiopia nomolo pacho kae kogwen mano makawuono. Tugono kiny nogoya lap manyayo Nairobi ka tielo mar ariyo idhi goye boma ma Addis Ababa bang' juma achiel. Kaluwore gi klab ma Police FC giseketo ikruok makare ne tukego kendo ka giloyo Ethiopian Coffee to gibiro rado gi Zamalek ma Misri e tielo machielo. Ni experience poa pia kwa wachezaji na pia kwa club kwa sababu ni first time kwa Kenya Police kucheza kwa big stage. So I hope everything will go well na tutapata good results kesho. Tumejiandaa vizuri kulingana na ile time tumekuwa nayo. Tumekuwa na muda mrefu karibu wiki kama 3 wiki kama 4 tangu tushindilie kikombe cha Mozart. So nafikiri kujiandaa na tumejiandaa vizuri. Vijana wako ready, kila mtu yuko ready. Isipokuwa tuko na injury moja peke yake but lakini the rest wako sawa. Na game ya kesho tunataja ushindi kwa sababu tunacheza nyumbani. So tunataka mashabiki wa kuja kwa wengi waone mpira na nafikiri kushabikia tutashinda. Joloch mag Ingo Sevens tuke mag rugby Kenya Harlequins odonje robo final madala Sevens bang' loyo joloch ma higa mag 2022 Christy Sevens mano Strathmore Leos kod Mwamba FC 17-7 kod 17-10 kaluwore kamano. E tuke mamoko joloch ma Kenya Cup Kabras Sugar bende nodonje robo final bang' loyo Kisumu RFC 19-7 eka KCB RFC oloyo Homeboys 38-5. Catholic Mons Menengai Olias na Nondescript kod Masinde Muliro University bende ochopo e robo final. Gikanyo bende makoro wachopo godo giko weche manyien mago mag ang'ich welo wachako tude kochopo saa 3 mar otieno ka wayudo weche gi kin mamoko kanyakla koda chenro marwa mar mine wacho kawuono ni wamedo mana rango kendo puoyo mine mantiere telo pacho kendie warad sechego nyinga Jailieta jaloko marwa en Wilson Ochuka.